to kaka nwachako go wachni eri higa ma 2023 de gikawo wachni gibiro gibedo gi piny owacho mamalo giwacho na pana jogi osekonyowa to kwadwa nwawegi wan ng'ik ma wan godo en ma gima konywa uru mondo wakaw jogi eki ging'e kaka giwuoyo. Koro kawuono an surprise ni giwacho ni ok gine okay fine wacho ma giwacho no ber kodwa yes nikech wan kaka wan jo union kopo ni ok gidwar jogi eki koro miyowa wabedo gi teko wang'iyo kuma wanyalo keto teko no ero unlike ka de giwach ni gin be gidwaro jogi mondo dhi mano de gi destabilize wa. Koro sani wang'e ni kuma wadhi kete wach en ka Duale ka to gi parliament kaya chande to kata ka ni winjo kaka Duale osebedo ka wuoyo weekend no wuoyo nyaka Friday ok ochal ng'at ma nigi gombo mar mondo tiek wach ni eri kanya madwa penji penjona ni biro kanya odipo to dipo ni winjo ka gima lokruok moro osebed kitimo sekta ni mar thieth bende mana ka sekta na moko sirikal to kata kamano wach mar thieth kaka nwacha kwa wacho en gino amulo ganda kendo winjo bed ni kawe gi pek mowinjore kata kamano iparo nade dipo ni lokruok misikitime migawo ni ema mono chenro samoro mochaki rem chopo kare.